Kwa dhimbele nyakorom gajuang paro medo nyolore kaluore gi paro manogol gi Seneta Manandi Samson Cherargei mano mar loko chike matao thuolo ma jatend piny Kenya bede apisi ka oya e higni 5 nyaka higni 7. Kata kamano duond bura mar UDA kokalo kuom jagoro maduong' mar duond bura no Cleophas Malala omako chung' motegno ni paro no ok en pach UDA to en mana pach Cherargei owuon. Ndalo machuok bang' Seneta Manandi Samson Cherargei chwalo paro mar loko chike mar medo kwan mar higni ma jatend piny Kenya bede apisi ne kweth matao twak mano makelo winjruok e kind Azimio gi kweth mar piny owacho. Paro bura koro medo nyuolore e wi paro mar loko chikno. Cherargei nogolo paro mar medo higni ma jatend piny Kenya bede apisi kowuok e higni 5 nyaka higni 7 kendo ni jatend piny owinjo chik oyie ne obedi apisno kuom terms 2 kama kelo higni go nyaka 14. Jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala kata kamano owacho ni mano pach Cherargei owuon to paro mar duond bura mar UDA komedo ni jatend piny Kenya luwo chike mapachoka mayiene bede apisi kuom higni 5 mana kaka nokuongore kochawo muma kendo ni duond bura mar UDA sani odich mana gichopo singo mane gimiyo ganda jo Kenya e kinde mag campaigns. Duond bura mar UDA othegore gi paro mogol gi Seneta Manandi Samson Cherargei e aput ma osebedo kata twak mar kelo winjruok e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod piny owacho. E twak mare gi jofwambo tinendene, Cherargei pod omako chung' mare komedo ni siasa kendo ochamo higni ma jatend piny nigo mar tiyo kaka winjore. Mbona usingoje raia waamue? Na kama unaona wewe uko na nguvu ya kisiasa sana, wewe jaribu sisi hapo. Kama kutakuwa na kura ya maoni, sisi tuko tayari. Mimi tutauza hii agenda. Wakenya wakukubali ni sawa, wakikataa ni sawa. Hiyo ni haki ya kidemokrasia. So nataka niulize wale ambao wako na uvivu ya kufikiria katika taifa lenu, wewe leta maoni yako, useme Cherargei amesema hivi. Hii ndio maoni kulingana na mujibu wa sehemu ya 33 katika katiba la taifa letu ya 2010. Kwa mano Cherargei lero ni kopogre gi meto mar higni mar jatend piny Kenya bende ocholo twak mar chuga peace prime minister chuga peace jatend kweth makwedo sirikal kendo keto chik masiro pok mar omenda mar CDF e kor gwenge mathurka. Kuna mambo ya kuweka ofisi ya kiongozi ama kinara ya upinzani akuja katika bunge, naibu akuja katika bunge la kitaifa, naibu labda akuja katika bunge la seneti. Nimesema tukue na ofisi ya waziri mkuu, naibu wa waziri wakuu wakuwa wawili, mwingine akuwe waziri mkuu anaweza kuwa katika bunge la seneti, manaibu wake wawili wakuwe katika bunge la kitaifa. Hiyo ni nimesema mambo ya ugatuzi, tuongeze pesa ifika 40% ndio wananchi wapate yale ambayo yanahitajika. Nimesema kuhusu vijana. Ogai mar ODM Raila